Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Chenro ni biro ni achiel kachiel kakale studio wa Makisumu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye. Olonye weche mage kato wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari. Erokamano kuom miya thuolo ni kendo Ruth. Nyinga en Dr. David Odeny. Atiyo e boma mar Kisumu ka. Athietho to athiedho tuoche mag it, to kod duol. Erokamano. It kachiel kod duol. Moro ng'ato nyalo penjore ni tudruok mane mantiere it kachiel kod duol, Dr. Odeny? It gi duol ka ing'iyo gi iye e lokro kuchocho giriwore. Umi kiyueyo to muya miyueyo no nyaka wang' ne kal mana i duondi eka chopie e obo mari. Iti bende pressure mare nyaka wuok mna i duondi nikech nitiere tudruok mare duol to kodu madiere, it madiere kokalo e kama luongo ni auditory tube. Mano e tudruok mantiere. Karibu samoro iti nyalo rami, tikia ni duondi be rami, ikia ni umi bende rami, koro en gichien, koro en tudruok ma riwo fuoni gi kanyakla. Yes, mano omiyo seche moko inyalo winjo rem e kuonde gi te. Adwa ni makawoni miwa twak daktari, miwa topic. Erokamano, topic ma wado wuoye kawuono en mare duol. Iluonge ni rue mare duol. Rue en lokruok mar duol kopogore kaka wang'eyo. Erokamano ahinya. Kapok wang'iyo rue mar duol ma bende e thor wacho odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang', wadwa ni wang'i ane ni to kare duol en kama chal nade, en fuon machal nade, oting' ang'o gang'o, kae to duol mapile kata duol moko rue chal nade. Aeto wadonje twakwa ma en rue mar duol ma bende daktari biro pimonwa ni ang'a timore kata ang'o manyalo kelo rue mar duol. Daktari wantiere kaa mondo mi wang'i ane weche mag duol. Kang'eyo ka picha ni ogole maber kaka ni dware koso. Wang' wati gi picha ni kako bet ni to adwa chako gi picha matung' badwa kora chich kocha cha. Nitiere king'iyo kama wang' nitiere, ibiro piny matin to umi nitiere kanyo. To kineno kama range makwaro nitie, en ochakore gi kodhi piny to kalo i tok duondi kanyo. Kodhi piny. Ineno gimoluongo ni epiglottis ni. Epiglottis ni mano. En kama koro chakruok mar lokro nitiere. Kidhi piny to kiduogo e picha machielo ni. En ka ochal ka gima ing'iyo hoho mokuny piny to ing'iye gimalo ting'iye kodhi piny. Koro ka ni ma koro oluongo ni voice box. Moting'o tonde ariyo mantiere kanyo, mantiere ma kora chiji kora cham. Ma to kod ma. To kapok gichopo kanyo, e tok lep nitiere gimoro machalo ochalo kijiko. Omar e rangi. En miluongo ni epiglottis. Epiglottis ni ok jija nene ga ahinya. To jomo opoko nene seche moko jaringo kabiro irwa ni en gimoro madongo e duonde machalo pala tok lewe ka. Koro paro ni kansa moro bino owuok tiye duonde ka. To en gima ji tenigo. En mana ni nene mok yot. To kiwe kanyo, kisebire kama tonde ariyo gi nitiere kama luongo ni vocal cords gi. To kidhi piny ka ma kama koro kama muya kale ochakore. Kama waluongo ni windpipe. Windpipe ni en
gi dho ngere iluongo ni trachea. Tije gin ariyo. En tich mar wuoyo to kod tich mar kama muya kale kadhi piny kadhi donjo e obo mari. Koro gik moko ariyogo gin gik malich mokalo manyaka giriwore, kata kwawuoye e wach duol to wach yweyo be nyaka wang' ne wamul kinde ka kinde. Erokamano. Magiringo kanyakla, wuoyo kaachiel kod muya makalo kadhi e oboyeni bende mana duto te kalo mana gi e duol. Chiemo bende kalo gi e duol, daktari? Chiemo kendo entiere gi yore modwa pogore. En gi e duol machielo, to e tok duol ma kama iwuoyego nitiere. Ka e tok lokrone nitie gima waluongo ni esophagus. Kanye kama ka wang'iyo picha mokwongo cha, en emobiro nyisowa duol kama chiemo kale malong'o. Tok lokro e kama chiemo kale. Ka chiemo kimuonyo chiemo, gima waluongo ni epiglottis manie tok lepne, en ochalo kaka en springboard. Ma kimuonyo chiemone to dhiro chiemo, ok donjie ei kama muya donje. Koro chiemo kalo to biro e toke gi koni. To seche ma mano timore, to tonde ariyo ma wacho ma iluongo ni vocal cords gi nyaka giriwre ti ma ok gimi chiemo donjie e yo ma ok onego donjie. Koro ka giriwre ti, to epiglottis chande be springboard kalo chiemo to odhiro e esophagus. Koro esophagus kanye ma chiemo kale kadhi e iyi. Wadwa ng'iyo seche ma ng'ato golo duol makare, duol mok ng'ere, nikech en ng'eruok mar duol mane thor wacho odiochieng' ma kawuono. Duol makare luwo yore mipimonwa gi vocal cords gi mowuog koso operate nango, daktari? Pimnwa kanyo matin. Erokamano kuom penjono. Mondo ibed gi duol ma wawinjone, nitie gik mang'eny matimore ma nyaka timre. Mokwongo, daher wacho ni duol ma wawachone gipogore gi kama ng'ato ne odonge. Kane idongo Kiambu, kata idongo Nyeri, kata idongo Meru, kata idongo e Machakos, kata idongo e Kisumu ka, kata idongo Nyamkebe, kata idongo e Ugunja, kata idongo e India, ibiro yudo ka duol opogore kaluwore gi kama ne ichaki winjo wach. Mago gin pogruok mar oganda mag piny ma miyo seche moko kiwinjo duol ma Jameru wacho, kata be mano wach achiel mar kisunguni, kaka Jameru wache biro pogore gi kaka Jakisumo wache, to biro pogore kaka Nyamira wache. Koro gipogore kamano. Nitiere gik mang'eny mamiyo wachore. Tonde ariyo ma wachogi gin magikelo duol mokwongo. To nitiere gik moko mamiyo nyaka iwuo. Achiel kuomgi en pien dhogi. Nikech ka pien dhogi ok nyal tungun, ok nyal ndekni, to ok inyal golo duol malong'o. Mar ariyo en lewi. Lewi nyaka bed lep manyalo bende move. Mar adek en i dhogi ka. Mar ang'wen umi. Nikech kaka in Ruth, kiwuoye tok dhoot cha, to ka winjo duondi to kaneni, nikech ang'e duondi, abiro ng'e ni mano Ruth ma wuoyo.
nitiere uniqueness mago bende nitiere go. Ni ng'ato ka ng'ato ni mana gi particular way of golo duol. Kaluwore gi kaka chwech mare nitie. Koro shida moro amora manyalo wuok e kuonde gi te biro loko duondi. Adwa pimoni gimoro ka. Kawuoyo ka duonda ka umo dinore. Biro pogore ka wuoyo ka umo kodinore. Wadina ne uma mondo awuo. Kawuoyo ka matin jo ka duondo ni ok wuok maber. Kawuoyo ka uma kodinore kendo pogore. Koro nyiso ni umino nyaka beda malong'o mamiyo inyalo wuoyo malong'o. Kata bed mane awach ni iketo pien dhogi mok mire titema ni wuoyo ka bedang' iwuo ok inyal. Koro gigi te gi kisungu waluongo ni resonance. Resonance biro luwore gi kuonde gi te ka gitiyo malong'o. Mogik be nyaka wachi en gik maluongo ni sinuses. Sinuses nie chok pat wang' ka. Lenda wang' ka. Ka dipo ni in gi shida mar sinus, bedi biro yudo ka duondi opogore. Isewinjo ng'at mane gi homa. Duond ng'at mane gi homa ma nigi shida mag sinuses be opogore malich. Maka iwuoyo kata gi ng'ano e ng'at mong'e duondi mapile. Nyaka wang' kiwinj kopinyi in gi homa. Ang'o motimo duondi? Erokamano. Erokamano ahinya. Wantiere ga kod kata ka en ng'eruok mar duol mopogore opogore kose na ga en achiel ni duol mang'ere. Seche wacho ni duol mang'ere en duol ma otimore nade. To ka isipimonwa daktari kapo ni gibiro mopogore opogore, moro inyalo nyisowa ni gin gi pogruok machal nade? Duol mang'ere luwore gi kaka shida mag kuonde go te mawacho. Nyalo bedo duol, kata pien dhok. Biro kelo duol mang'ere, yani duol mopogore gi duondi mapile. To kendo to kibiro piny kaka ma tonde ariyo mag duol gi nitiere maluongo ni vocal cords gi. Kadipo ni nitiere gimoro ma dhi mbele kanyo, oyin kata ni kuot moro nitie, to inyalo yudo ka yweyo ni be koro bet matek. To ing'e ni mondo ng'ato wuo nyaka ibed gi muya moromo e obo mari. Nikech wach wuok kuom muya mani obo kabiro oko, ok mawuok oko ka dhi iye. En muya mawuok e obo to duogo oko ka to kale kinde tonde ariyo gi eka wang' ni bed gi duol. Erokamano ahinya. Iwinjo kaka daktari owacho ni mondo mi iwuo nyaka gik moko duto te tiyo e yo makare. Lewi nyaka ti maber, umi nyaka bed maler kaka dwarore kata nyaka oti kaka dwarore, pien dhogi nyaka bed maber. To ok mano kende, kata obo bende nitiere kaka changia kata contribute e wuok maber mar wach. Dhi luwore kod muya mawuok e obo ka wuok oko, ok mawuok oko ka donjo iye. Tiende ni gin gik moko motudore kae to gimiyo duol wuok kaka onego bed nowuok no. Ka wuoyo e duol mang'ere, ma koro en duol ma ang'o timore, debed ni rochruok moro obedo kamoro. Ponono ni rochruok obedo, othoro bedo kata githoro bedo rochruok mage. Yenwa wakaw yweyo bang' thuolo machok mokalo waduogo kae to wadhi nyime, omiyo kik isudi. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's a dummy.
or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu niisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 447# to get Nakupenda Mpenzi. Ajatelo wacho ni minyalo miyo tich. Sama imiyo ji tich osakalo. Ka ok ti, ionge tich. Dogi owe bedo mamit. Sadi koro idhi iolo nyuka njagi ngima iyi kasi wuonri kani kolo laki. Nenego. Show me your friends and I am confirmed. Kinya thua gi Kisungu ang'e maler. Dongi paro kata chon an mani dwaro ga osiep mane 1GB dine onge tan mani. Ai singo ng'ama dwaro osiep. Ai. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Deny wang'iyo duol mang'ere wakungo wuotha fuoni kaachiel kod gigo manyalo miyo duondi wuog maber daktari opimona kata kumidonge nyalo miyo duondi wuog kaka owuok no unyalo bedo ni wacho achiel to nikech udongo kuonde mopogore opogore cheni koro chweruok mag fuoni mag duol opogore ang'no mi pogruok obede. Daktari ne wadhi kanye kane wawuok kanyo? Koro awadonje gik mamiyo duol nyalo ng'ere. Gik mamiyo duol nyalo ng'ere gin gik mopogore opogore. Mokwongo en midusi mamako duol gi Ka in gi midusi mar duol gi to ibiro bet gi gimiluongo ni inflammation. Inflammation nyiso ne tonde ariyo mag duol gikuot. To nikech gikuot piyo ibiro bet gi rem e duondi ka. Koro iwinjo rem e duondi to duondi biro pogore, ng'uti rami samoro kata kimuonyo chiemo be rami, gima iluongo ni laryngitis. To laryngitis ni nyalo bedo mochakore sano. To bende nitiere mosebedo ka nyare mos miluongo ni chronic. So mochakore sani ni iluongo ni acute. Mage miyudo ka in gi nikech homa, nikech kamoro iwuoyo mang'eny nyalo kelo laryngitis. Kiwe laryngitis to wadhi e gik kaka ng'ato tiyo gi duonde. Nitiere jok ma tiyo gi duondegi e yo ma ok kare. In ng'ama miyo duondi nigi pitch mamalo. Tidwa ni wuo gi bass. Kidwa wuo gi bass, miwuoyo kod bass no sa achiel, to duondi oselokore. To bende wan gi jo sport. Nitie jo sport ma kodhi odhi neno tim gi ka to giwer. Ing'eni ji ohero sports kaka jomohero adhula. Gidhi neno adhula. Tena wer. Manyaka nende. Dakika 90 igo e adhula ni. To giwer. Nyaka wang' gibed gi duol mang'ere. Nitiere joma nyaka ti gi duondgi. Moloyo ahinya kwang'iyo jopuonj. Jopuonj, moloyo to jopuonj mapuonjo classes madongo. Ing'ene jopuonj mapuonje e skundewa mag piny owacho gi jobedo gi classes madongo.
Koro mondo mi ipuonji to nyaka wang'ni wuo matek. Nyaka iting' dundi malo. Mondo nyathi mane tum cha uwinji. Nyaka winji. Koro ka iwuoyo kuom dakika 40 ma ok ichung'. Kendo kia kanyo to chak idhi wuoyo kendo klas machielo. Thothgi wang'ni bed gi duol mang'ere. Nitiere research moro manotim Nairobi ka higni 4-5 mokalo. Nong'i jopuonj to kod joma tiyo skul no mok jopuonj. Noyudo ni atamalo 24 mag jopuonj ne gi duol marue gi duol mang'ere. To atamalo 4 kende mag jok matiyo skul ka mok jopuonj kende mane nitiere gi duol marue. Nyiso ni jopuonj nigi shida gin andaki mamalo mondo manyalo miyo giyud gibed gi duol marue ni. Kia kanyo to wan gi joma jower. Ibed jawer manie kwaya mar kanisa, ibed jawer mawer kata mae band, kata ibed jawer mawer. Nitiere dinde moko ma ji were to nitie kaka nyaka ilok duondi mondo eka ibed gi style mar lemo mar kanisa no. Gin bende gijobedo gi duol mang'ere. Joyalo. Joyalo, nitie joyalo mayalo e kanisa, nitie joyalo mayalo e crusade. To kiwinjo chieng' ma ka crusade dwa dhi kuom jumbe 2, to jayalo ni dwa yalo kuom jumbe 2 gi. Koa kanyo to nyaka wang' duonde chak rue. To wan kod jok ma waluongo ni public speakers. Gipogore. Gin bende ibiro yudo ka gin gi shida mar duol marue ni. To kawe kar joma tiyo gi duondgi ni, bende nitiere tuoche mamoko bende manyalo kelo duol marue ni. King'iyo jok manigi shida mag allergy, shida mag allergy be nyalo kelo duol marue. Awache ni in kata ka buru matin modonje duondi, donje to sama tin umi osedinore, sama tin iger, mano be nyalo bedo gi duol marue. Nitiere gimoro be maluongo ni acid reflux, kedhno mawuok e ich pile jagol ga gima luongo ni acid. Acid ni en gima very important for digestion. Koro mondo to chiemo ei, kowuok ei, onego weno ridore piny. To seche moko ka ridruok piny no, to obiro malo. Obiro malo to chopo e duondi ka. Koro kosechopo e duondi, seche moko odonjo kama tonde mag duol gi nitiere. To nyaka wang' ibed gi kuot mar kuondego to duondi chak rue. Bende nitie jok moko manigi tuoche mamako duol, kaka tuo mar kahera. Tuo mar kahera nyalo miyo duondi rue gi kop 2. Mokwongo, tuo mar kahera jabiro gi fuolo. En fuolo ma sakasa. Kapok ofwenye, imiyi antibiotics mamoko gi, to fuolo dhi gamna mbele. Seche mifuolo no, to nitiere kaka ohinyo lokronika. Manyaka wang' chak bedo gi duol marue. Nitiere gik moko be madonge e duol. Achiel kuomgi en kansa. Nyabedo gi kansa mar duol. Bende biro kelo rue mar duondi ni.
Tadwa chaka donje e kidieny moro ka. Mari akena luongi gi dholuo nang'o, nervousness. Tuoche ok gin tuo. En ni bedo gi kihondko. In gi kihondko mang'eny. Ma sama tin to in gima tin osebuogi. Gik mabuogigo jabiro gi nerve problem. Kata ma gi stress. To stress ni biro hinyo duondi ka because of nervousness. Mago gik ma wang'eyo manyalo kelo lokruok mar duol ka. Ero kamano ahinya. Wantiere kod picha moro ka daktari ma bende ne wachako kod infections. Kaeto picha mane wantiere kod infections mag duol ka, ne wantiere kod gik mamoko bende ka gigo ma bende nyalo miyo ng'ato bedo kod duol mar ruwere mang'ere kopogore kod jogo matiyo kod duondgi. Wadhi nyime kod ka bende daktari. Ero kamano ahinya kuom parona ma. Nitiere jok manigi uledhi mopogore opogore. Uledhi mar madho kong'o, uledhi mar madho ndawa. Mago te uledhigo nyalo miyo ibed gi duol maruwe, nikech iro mar ndawa ni ko ogore e lokroni ka, to nyaka wang' ochak kelo irritation e lokroni ma nibed gi duol maruwe. Kong'o makech. Kong'o makech bende ka ng'ato madho sa ka sa mokalo tong', to bende ginyalo bedo gi duol maruwe. Machielo en kama tonde ariyo mag duolgi ok nyal ng'itni. Ok ginyal ng'itni nikech nerve mamiyo ginyalo owe tich. Gimoluongo ni vocal cord paralysis. Chal gima bedo paralyzed. Yes. Iyudo ka nitiere nerve moro machiko kaka cords gi ng'itne. Waluongo ni recurrent laryngeal nerve. Recurrent laryngeal nerve oringe ng'ut ka. To sache moko nitiere gik manyalo diye. Ma achiel kuom gi asewacho ni cancer of the lung, waluongo ni bronchial carcinoma or bronchogenic carcinoma. Nikech odongo e obo, to kanyo ere yudo ka e kama recurrent laryngeal nerve ogome. Koro kodiyo nerve no, to nerve no we tich. Koro vocal cords ok nyal ng'itne. Nitiere gland moro be moluongo ni thyroid gland. Thyroid gland ni ka. Komoko ka en gi shida moro amora, moloyo ahinya ujabedo gi swelling moko. Moko nitie miluongo ni goita. Goita to en kuota to be onge go machielo. To kuot neno nikech oyawore. To tenge kae kama recurrent nerve oluwo. Koro ka dipono kuot koni kata koni, to ofinyo recurrent laryngeal nerve no. To kaka en nerve ma control kaka vocal cords gi ng'itni, koro gibiro we tich to gibedo paralyzed. Paralysis mar vocal cords gi nyalo bedo tieng' diriyo. Nitie moro ma kotimore to giyawore. Giling ka giyawore kama. Koro ka giyawore kama, ywe tinyo ywe maber, to duol tionge go. Kata tem nyuo nang'o to kibibet gi duol. To nitiere moko ma ka gin paralyzed to gibiro. Ka gimiyore gina kanyakla kama. Mano ero jabet gi shida mar yweyo. Kamoro nyalo bet gi duol. To shida mar yweyo to in go ma in ng'ama mondo ikel muya koa e obo ka biro malo ka. Biro bet matek.
Erokamano. Thyroid ni daktari thoth nyango ma miyo nyalo kuot ma bende ang'no loko kata ang' nyalo kelo ng'eruok mar duol. Thyroid kendo ma en kidieny machielo mag tuoche mamako duol gi. Moloyo ahinya nitie gima luongo ni iodine. Mane chumbi. Iodine ma chumbi ni. Iodine no kadipo ni tekruok mare manie e del odhi piny to thyroid gland chako kuot. Kendo kuot kuota maber obed maduong'. Mana achiel kuom gik manyalo miyo thyroid gland kuot. To seche moko bende onyalo kuot nikech ok oti malong'o. Iyudo ka nikech ojagolo ga gima iluongo ni hormones. Ka hormones mogolo tin to gland maja chwake ga. Hormone mawuok kuom gland miluongo ni thyroid stimulating hormone. Koro medo bet mang'eny. Koro medo bet mang'eny to miyo thyroid gland kuot. Kendo mana maduong' chuth. To sache moko be onyalo kuot nikech en gi growth machalo kaka cancer. So kuot mar thyroid glands gik manyalo kele bende ng'eny ang'enya. Yeno waka uyweyo nyakora Mogejwang' kwa duogo twadhi ng'ane ni seche ma isewinjo ka duondi ng'ere midhi e osiptal daktari biro timo diagnosis nang'o to kata in owuon onego bed ni timo nang'o mondo mi kik imed ketho duol kata kik imed miyo ng'ere kik isud kata matin. Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adoni penja bati koso donje kona mane sachiel gi nusu tieno siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok kai kelo ni kod George Bati kik bai Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari seche ma ng'ato osewinjo ka duonde ng'ere, ranyisi en duol mang'ere no koso tiere ranyisi mamoko. Kaito kobiro iri kaka laktar molonye weche mag it kachiel kod duol. Thothne timo diagnosis nang'o mondo mi ng'e ni magi ma chandruok manitiere. Erokamano. Ka ng'ato biro ni duonde ng'ere kata duonde rue. To nitiere gik mamoko be ma nyaka wang'wa penji kata ka obed kowachonwa. Wabiro penji ka be duondi no rami,
to chakore karang'o rwe mar duondi ni to bi in gi shida mar yweyo to koso in gi shida mar kuot moro amora e ng'uti ka ng'uti kuot koso in gi shida mar chiemo kichiemo tiwinjo ka chiemo kwamo ok lore yo mayot mano kwakawo history mar tuo kwa kanyo ondamo machielo en ni wadwa ng'iyane duondi ni to duondi ni wanyalo ng'iyo gi yore mopogore opogore. Achiel kuomgi en ni wang'iye gi tachwa, nitie taya moja keti wiwa ka headlamp. Wadwa ng'iyo duondi gi oko ka nikech seche moko kaka awacho ni sauti ni luwore gik ma duondi kamoro opogore nikech tonsils ma duondi gi okuot koro mago biro neno ka dipo ni okuot kata ka be mana ni epiglottis mari okuot wabiro neno kata be mana ni nitiere shida moro ma lewi molo to tok lewi gi kocha kokuot wabiro neno. To kaka wadwa ng'iyo gi iye to nitiere gik mwatiyogo magogo turbin. Nitiere gimwaluongo ni rigid to kod flexible endoscopes. Magi turbin, nitiere turbin moriere tir ma ok ng'ikni. To nitiere turbin moro manigi tol manudore. Onudore nikech obiro kete okale umi. To kosekale umi nikech one connected to gimigogo picha kamera. To kamera ni wa connecte gi machine moro manigi gi screen. Koro seche magini kale umi to dhi nyaka i duondi kucha waneno kaka duondi chalo. Obiro nyisowa ni to duondi ni okuot koso en gi gimoro madongo e iye koso en gi gimoro ma ogware mano biro nenore. To ka waneno ka en gi kuot moro nikech kaka wacho mbele kachacha jopuonj mapuonjo matiyo gi duol gi ahinya jabedo gi gik maluongo ni vocal cord nodules or singers nodules. So mago wanyalo neno kwa go turbin. Biro nyisowa gimonego watim wasego turbin gi gite. To nitiere bende pim moko ma general be manyaka watim. Kwa paro ni thyroid gland nigi shida watimo gimoluongo ni thyroid function test. Ka waparo ni kata lansi nigi shida kaka wacho mbele kacha ni samoro ka ni kahera inyabedo gi shida mar duol nyaka wago x-ray mag kori. Ka waparo nitie gimoro e ng'uti ka ma nyalo bet nodiyo nav mamiyo nav ni ok ti malong'o to nyaka wago picha moloyo picha mwaluongo ni CT scan kata MRI. Mago matin kuom gik be mwanyalo timo. Gima moko bende nitie kaluwore gi kaka chandruok ni obiro. Daktari, waneno ka gigo chandruoge mapile pile mag duol en duol mang'ere kaka wawacho ni kata twak mawantiere godo kato en duol ma rough voice gi duol mang'ere. Daktari, pogruok nitiere kanyo? Rough voice mago gin te gin duol marue gin duol marue kod hoarseness. Koro ka ng'ato osebiro mitimo nonro go duto te kapono nitiere chandruok momiyo ne duol cha dhi ruo ibo yudo gimomiyo kapono ni en kanyi mokuot kapono ni infection kod weche makamano manyiso ni thieth bende koro biro dhi kod chandruok manitiere. Wamule weche mag thieth matin daktari. Thieth mar duol marue ni kendo gipugre apuga kaluwore gi gik mawawachogi. Wawacho ni ai nigi laryngitis, kuot mar duol mobiro apoya nono. Gi tuoche ka. Gi tuoche machalo kaka midusi mag duol gi. Mago
gikawo ndalo matin to gichango. Gima dwa her wacho ne ng'at ma nigi shida no ni nyaka obed gi nyaka koro ong'uk wuoyo makata kunyalo linga thi magi mipenje to en mana ondiko dwoko diber ndik kuom ndalo 2-3 to duonde no chak duoga maber. Waluongo ni voice rest. Mano thieth ma muhimu kabisa. To bende nitiere joma awacho ni kamoro ok ti gi duondgi e yo makare. Jogi ka gisetimo mano higni kata ndalo mogwarore tiyudo ka koro gin gi permanent change e voice. Koro nyaka to watimnegi gik miluongo ni voice therapy. Voice therapy en ipuonji kaka koro negi wuo. Itiego duonde. En tiego duol koro. En tiego duol. Yeah. En ipuonji ni kik warri. Wadwa ni wuo gi ton maromo kama. Kata be mani ng'ato wang'o iyi. Duondi piny. Nyaka ibed gi duol man piny. Nitiere jok ma ka nigi stress bende duondgi chochni. Koro gin be ipuonjogi kaka ginyalo manage stress management. To jok manigi acid reflux, awacho wach kedhno maseche moko we nyalo biro e duol ka. Kedhno kabind chiemo michamo diet en gima nigi sironyo malich. Nikech ka in gi kedhno masaka sa biro e duondi ka, nyiso ni acid mang'eny wuok e to biro ka. To siko wang'o. To wang'o lokro. Wang'o lokro to wang'o duol. Koro chiemo michamo nyaka bed chiemo ma onge gi acid mang'eny. Ma acid mora mora nyaka iwe. So mago changes in diet. Kamidake ne nitiere kuonde moko ma ji wang'a yugi awiyaye. Nyaka wapuonj ji alwora magidakie ni wang'o yugi ni nitiere jok ma kiwang'o yugi to nyaka wang'ne ikelnegi shida mag wuoyo. Koro en thieth manyaka wa involve the communities as well. Gimoro amora manyalo bet ni irritate duol manie iro mantie gik manade nyaka bed maonge. Pi mimodho duol ok inyal wuoyo ka duondi otuo. Wahero encourage ni kik ibed gi duol motuo sa te. Modh pi. Moloyo ahinya pi mamor. Pi mang'ich ti ang'e ni ji ohero pi mang'ich moloyo joma obiro Kisumu moa kuonde mang'ich. Koro ka gibiro ka to liet mar Kisumu ni chandogi. Kendo koro gidwa ni gimodh pi mang'ich. Pi mor e pi manyalo reso duondi. To ka we kidieny no, nitiere jok manigi gik makuot e duol. Nitie moko maluongo ni polyps, moko maluongo ni cyst, nitie moko be maluongo ni nodules. Kaluwore kaka girom, sache moko nyaka watim ni operation mar duol. Mar golo ka en polyps, nyaka wagol polyps. Ka gin papillomas, ndiko maluongo ni papillomas. Jabiro ahinya gi virus, maluongo ni human papilloma virus. Gin be seche moko nyaka watim ni gi operation mar mondo wang'adgi oko. Nikech seche moko nyalo bedo madongo, ni winjo ka wacho ni kane ok en wuoyo kende, yueyo bende ni nitie. To ka en gima duong' ahinya, to nyalo kiwe wach mar duol, yueyo bo nyalo chandie. Koro nyaka tim ni operation.
kwasetimo ni operation gipogore. Nitie moro miluongo ni phonosurgery. That is operation mar duol mondo mi iwuo maber. Seche mwasetimo ni operation ni nyaka to kendo ichak idhi e voice rest kuom ndalo. Lo seche moko nitiere kidieny moro mar operation mitimo iluongo ni laser surgery. En ok ojabiro ahinya gi ng'ikni mang'eny. Koro seche moko kwatimo laser surgery, the effect may be nyalo bet matin. Koro miyo ochango duondi chango piyo piyo. To nitiere joma nigi kansa mar duol. Kinado wacho ni kansa mar duol en kansa mathiedhore ka oyude chon. Miyo ka duondi rue. Mago gik manyaka idhi ne hospital haraka kabisa mondo daktari ong'eni ok en kansa. O ka en kansa, obed kansa ma iyudo chon. Nikech koyude chon, to othiedhore. Kendo othiedhore maber gintiere kaka wathiedho kansa mar duol. Samoro itimo ni operation. Samoro waketo ni iluongo ni radiotherapy. Samoro nitie yedhe moko waluongo ni chemotherapy mimiyo ji. Bas, duondi bedo maber. Nitiere joma ne ayudo gi kansa. Sani gisebet higni 10. Nyaka ni thiedhgi ne kansa mar duol. Ne wayudo kansa go chon. Pod gi ngima nyaka sani gitiyo tijegi mapile pile. Maonge ng'ikruok moro amora. Koro miyo ka in gi duol mar duol. Ber mondo onene chon. Nikech ka en modhi e stage mar kansa to wathiedhe chon. Moro ng'ato osebedo ka duonde rue to onge gimotime. Samoro nochako kadichiel kata koro medore mochopo kama omedore to kotime gimoro. Ponono ni ok othiedhe. Complications manyalo bedo godo ni wacho ni ginyalo lokore gik moko nono kata kaka kansa mane samoro ni nyalo fweny chon. Kaachiel kod samoro nyalo wang'o lokro. Kapono ni en reflux nyalo wang'o lokro kaachiel kod duol. Ma bende nyalo chako kelo complications mang'eny. To mamoko kaka mag infections mane wawacho ka. Moko kaka manokel kod mag thyroid ka, kuot ka. Ponono ni ok othiedhgi. Bende ginyalo lala kigin koso. Ka del koro gore kodgi. Weche mag immunity. Thyroid kokuot. To nyaka ng'imna kaka ilose. Nyaka ng'ini to kuot ni en nikech ang'o. Nyaka thiedhe. Kok ithiedhe to en gima biro landore landa. To nikech en gima medore. Kako medore no. Te kako medo tielo kata mana kama luongo ni windpipe. To kotiele to muoto mag windpipe biro chako bet mayom. Ting'eno muoto go momiyo windpipe oyawore. To seche mosechuo mayom ni to koro windpipe collapse. To collapse koro kinya yweyo. Ma miyo mago nyaka thiedh piyo piyo. Nitiere kaka ma owacho wach ni ng'ato osebet ka wuoyo gi duol mok mare. Ng'at ma kawo base ema koro wuoyo go to konja base. Nikech kamano e kaka gilemo. To ja base, owacho wuoyo base. To kodhi adhiya kamano ma ok omiye voice therapy ma owacho cha. To duonde no biro lokore ma onge kaka inyalo chaki thiedhe. Koro bibedo gima en ng'ama gi duol murue sa te. Timore kendo wegi kuot mamoko be ma owacho ni ka ok omiyi voice therapy e yo momondo to gibiro lokore permanently. Koro thieth ibiro bet matek. Ka wang'iyo kaka inyalo geng' rue mar duol, moro anyalo temane daktari ka otende kod chenro ni kaka ne wachake. Atemane wang'ene gigo mwanyalo timo mondo mi wageng'e. Ti kod duondi mapile, kik item tiyo kod duol mok mari. Kapono ni ok in ja base, kik item keto base. Kapono ni in jagono ma samoro
tiyo tich kaka mag skul kata mag lendo kata mag wer, itemo bende itiyo kod duol ma kawaida kiki kwarri ahinya, kwaruok ahinya no ang' no keth duol. Kiwinjo chandruok moro amora, kuot moro amora kata infection, tem matek mondo mi yud thieth, ti kod thieth kata yud thieth kaka dwarore. Kwa medo gi kanyo daktari moko manyalo timo gin mage? Iwacho gi moloyo mna tetete kaka nikune gi tim. And manyalo wacho en ni nitie joma stress, giwe stress hinyo ahinya. Stress? Thegri anegi gima nyalo mi bed gi stress. Mama ikwe. Nikech ibed gi kwe e chunyi. Ka nitie gimoro ma nyalo chando chunyi piyo piyo, ng'i e yo momondo kaka inyalo kama gik manyalo chandi piyo piyo gi nitiere. Nikech kama kuro chopo ni kuro idwa kwarori, to mano iriek ndara mar bedo gi duol marue. Mago gik manyaka ng'ato ng'i ahinya. Ng'at manigi kuot moro amora e ng'ute, samoro kuot mag ng'utegi ok giremga. Kuot ma ok remgo e kuot marach mogik tik. To nikech ok girem, tiyudo ka ji ok shughulika kodgi. Gin gik ma nikech en gima okuot kanyo, idhi adhiya gi tich ni mapile, onge gima ochami, chandine, inyalo chiemo kaka pile, iyueyo. Koro iyudo ka ji ok jashughulika gi kuot mar ng'utegi momondo. Ji chako biro ka mana ka koro kuot ni medore. Waneno jok moko biro ka kuot mar ng'utni osekuot moro gi wich. Koro ni ng'ato nigi wich machielo e ng'ut ka. Ka koro gik moko osedhi okethore. So ka in gi kuot mar ng'ut, ne daktari e yo e seche momondo. Amor kenda dukero kamano. Gima ber miwachonwa ka daktari ni wachikitwa ne dendwa. Gimoro amora mineno kok dhi maber, tem matek mondo miyud kony mapiyo piyo. Pono ni ng'ato nitiere kod chandruok moro mar duol kata weche ma wawuoye gi to dwano tudre kodi. Mori nyalo nyisowa ni nyalo yudi kanye. Bende kanyalore kinyalo miwa namba mar simu, wanyalo dukero kamano. Erokamano ahinya. Athietho e Kisumu ka. Ofisa kama tiye e clinic en Aga Khan Hospital ma Kisumu ka. E kama inyalo yuda. Namba na mar simu en 07 22 22 17 90. Inyalo nuoyo. Ka nuoye to en 07 22 22 17 90. Erokamano Dr. Deny. Amor mokalo kendo adwoko erokamano mathoth, ipuonjowa mang'eny. Kendo gima ang' nomi ng'ato tigi duol mok mare oduok chien. Kineno ka gimoro kuot mok rami, mano kore marach mogik te matek ne laktar. To kapo nitiere gimoro mok odonjoni maber, ochiwo namba yie mondo mi gochni mondo mi omed leroni. Adwoko erokamano mathoth. Erokamano. Ne jogo picha mawa, erokamano ahinya Bensu, erokamano ahinya Mulindi kaachiel kod Kamau. Ne jagono mochung' ne weche mag duol Wachira, erokamano mathoth. Ne pie marwa iluongo kacha ni Eugene, erokamano mang'eny. Erokamano director na Philip Ochieng kaachiel kod producer Perpetual Koth Nyar Migori. Wendi Akinyi Nyawgenya, erokamano kuom keto je duto te obedo kare kendo maler makalo e studio ka. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.